Wago erokamano ne Nyasaye mochako duogo chenro mar dak achana. Kaka pile wakele tich ang'wen saa 2 otieno. Yienwa mondo irit saa kendo itim gik madwarore. Kaka pile an Bishop Nerea Mbewa, an kod wendo Baba Fule nyingi. Nyinga en Bishop Samuel Maroche, an Wuod Asembo. Erokamano, nyocha wachonu ni tiuru kod namba mar 71 920 kuoro godo oteu mondo wayudi. An kod ote mang'eny, wachaki gi ote moro pong'o chunya ka en sime. Bishop, an kod ote mar nyako moro ka. Owacho ni, Bishop, I need help and advice. Mimi nilishaoleka na nilioleka Homa Bay in Kindu. Na kwa ndoa yangu nimepitia mingi sana. Sasa hivi mimi na mume wangu hatuko pamoja na niko na mimba yake. Maana weka maana. Chako oro machielo. Wakati nilikuwa kwa kina mume wangu, nilikuja nikazoea kijana jirani yangu. Iwinja wachi? Tulikuja tukazoeana hadi ikafika wakati niliboeka, akaniambia ati badala ya kuboeka heri niende nikatembee naye. Wakati huo mume alikuwa Nairobi. Sasa vile huyu kijana alikuwa akiniambia uende nitembee naye, nilienda juu niliboeka nyumbani peke yangu. Na hakuna mtu nilizoea isipokuwa yeye. Kumbe kijana huyu alikuwa na intention yake na sikujua. Huyu kijana akanipea soda iko na pombe. Nilikunywa na pia alitaka tusidi na matembezi. Sasa vile nguvu ya pombe ilinilemea, nikamwambia nataka kurudi nyumbani juu sijisikii vizuri. Akanirudisha. Kumbe wakati nilitoka na huyu kijana, mtu akapigia mume wangu simu. Akamwambia nimetoka na huyu kijana. Siku hiyo mume wangu alitoka Nairobi the same day, akafika nyumbani asubuhi saa 11. Mama yake pamoja na yeye walitaka kunifukuza nirudi kwetu, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu akasema mimi ni bibi yake na hakuna mtu atabadilisha mimi kwa bibi yake. Jambo hili lilifanyika mwezi wa Februari mwaka huu. Nilikaa huko hadi mwezi wa Mei. Nikarudi kwetu kusalimia wazazi wangu. Sasa hivi hatuko pamoja, mimba yake ni naye. Mimi na mume wangu hatuko kama mwanzo. Bishop, mimi naomba maombi yako kwa ndoa yangu, na nina imani kuwa Mungu wangu atanisaidia hili vita na mume wangu na mimi tutakuwa pamoja kama mwanzo. Amen. I believe that my Jehovah will fight for me these battles of history, my story, and he will surely win. Huko mwanzo huyu msichana alikuwa anataka advice. Lakini nimesoma hii kitu kidogo pole ili upokee moja kwa moja. Ili umpatie advice. Hapo Bishop, utamadvise namna gani? Hapo ni wawachi dhuluo. Nyako ni mokwongo wachak gi chuo mawe mon dala. Dhako katiwe dala to in Nairobi, kata in Kisumu, kata in Mombasa, ng'eno dwari machiegni. Closeness ni kod dhako ni dhi muno in bende bedo gi tem, to dhako ni be nyalo koso bedo gi tem. Donge paro ni puodho mar Eden, Adam gi Hawa nosiko wuotho jadi. Kama
to chieng' mane yao amu ani aja dung betie wuotho kodi we ariera kenda ema norade gi kulo kweta kae morade gi jachiend cha koro sami we chigi mabor kodi in temptation nitie ma nyalo donjo nikech besa moro iwe kuno to in gi kakitimo Nairobi ku nikech gano to nigi gombo asenya kayudo dichuo mowe chigi igni ariyo dala tenen ka konen dia mochamo lu ni ticho maka ya kaka we onge ne dhako ka chiemo to onge sida aoro ne pesa na koni pesa ne mama no nigo kapod ni turgi chiemo no chiemo to gimo gole kucho momilu en gimo radi achiel mabe ok nyalo resimo aiwezekani ok oresi be ok go embak idhi ni wuon en gi sane midhi ni wuon to moro matinde weyo tijwango ka keny pachni ka pany kechni ae to onge mar ariyo kabiro kuom mama ni otema dier kako vumilia takia akaboeka but kama koro make onge kaka jirani nyalo biro masawishi no dhi bakode tinge ni jabachi to en achiel kende kukendi kata tiendi obam kata wang'i oleng'ore kata wiye duong' kata oswedre to en adi emi wuotho go kanyo kichaki kawe jirani nudhi wuotho to kama nene ni madhe soda mantie bani mantie kong'oni gini nene ba samoro bende ne to ng'ani noyudo kong'o kuni to samoro bende gi gine samoro be mano to omung'o nikech kama koro ji dhie manindo make ng'ato ni ok nyiso ni ne gidhi magi gine ne kamano gigero taifa koro kama kae kosa nitie kuom mama dier marito ndoa mare nyaki bed ni itang' ni to ng'ama dwa tera wuoth ni en mar liel ng'ama dwa tera wuoth ni en arus ng'ama dwa tera wuoth ni en ang'o wadhi wuoth kaka aseno mon mang'eny mido ka ng'ato jirani kawo ni tera dhi aba taon dai tibi kaka lepi malong'o mane churi wuon mokendi ong'iew ni baga bitero taon to kogeao chiege chalo omwogo mopa to pokomo dala kata Nairobi ka to chingato to yedhi bago town kodonje shopping to dhako tar momwogo isana kako mongo na charja kaka chiege tar to mar ng'ato ma jirani to yie tero town motimo weno ka buch kendo mar matia owir kuome kama konyiero tiweno ywak ching'ani to eno kawo mar ng'ato jirani to chimo go town koro mnangiri kore katinde gimoro biro ni ATM teka ni sieme kama to mangiri ema wuok ong'iso dhako ma ching'ato to en mare to pok otero town kia kata ATM nang'o manyalo penjo ni mae posta migole ga baru kechokia koro chiegi mune kikawite town koro mama ni notimo kosa mar yie ni jirani ka in kendi machuri onge din buche ma jachien nyalo donjo go to ine wacho no din buche ma jachien nyalo donjo in ng'ato koni no ng'e jachien no ok mano ine mi wuoni kech bishop to en gimomi ang'eno ng'eyo ang'o mi dwaro dwoko kwa kuom bishop dongo dwaro kumi dwoko gilam mateno ng'eyo otimo gimo ng'eyo koro ka dichuogni to be awuo ka dichuogni ohere chuo moko di yudi ni midi chakni dalano to nochako wacho be kopo ne nendo to ng'adi kendo owacho kae niya ni chorano to era no koni ok onyal riemba an chiege mung'iso ni ng'ani ohere ene mano dhi overboard modhi otimo gima no konego tim ato akaka kendo ng'echo gole ka odhi gathurgi mata moro ok awache na ng'eyo nikech ok ofulonwa samoro jirani ni gino dwa dhiga aming'a makoro ringo dhi thurgi jirani ni ok nege werego madichogo koni mama dhi thur nikech gima tere thurgi tikin koro kowacho owacho no dhi limbe to limbe itieko dwe mar ariyo nyaka sani dada owacho ni koro gitengana odwani mondo kendo ne oduogi apenji biso iniselimo ji thuru didi isaga dhi limo jodala udidi dwe mar ariyo nyaka dwe mar ka dhi dala wat adonjo ka ndalo manche mama pod ngima adonjo ka seno mama nyagi nera to wuo ka nindo taninda chiel to kiny iwacho ni odi bandi yani odi bandi no tingo gik mang'eny e dhako manuse madhi tieko dwe matieko dwe chariyo matieko dwe mar adek madwe mar ang'wen en gi problem koro wach ni mogik iwacho nana wach mogik en ya kama mani nokoso ni chuore
Ok ne kama mane nokoso brother. Wach. Chirichi lungo ni richo. Nokoso ni chwore. Mama ni nokoso ni chwore. Odogo dhi okwa dichuo ng'uono. Dichuo mapache ler ke chigu sikwa ing'uono. Iye kata notima ng'o. Iye ke chibeza moro ntimo sega ng'uono ni kame setimo. Iye ya odhi okoni chwora na kosoni. Taweyo kachaka tim kendo. Madam dongo wakonyi. Wach machielo. Hello Pastor Nerea. I'm Omondi Powell, student at Multimedia University of Kenya, pursuing journalism. So yesterday I dreamt that an electricity pole fell on me and the electricity shock began absorbing my body. However, I rescued myself from the shock. What could be the interpretation? Manto wacha chama kis. Mano to koro tek nikech ka koro yeno selwar ko ni gine mag sitima go to rebi boy wayo de wan ko to ngwachang ana kia loko lek biso mano remo kare ngatu gimoro ywayo koro ng'an samoro ntie lweny matek e mbele ne Nyasaye maduong' samoro lweny moro ni mbele ne okwanyal ng'e but okwanyal interpret gima wan wakia but aparo ni kodhi kum joma nyalo loke to nyalo ng'ise kech kanyo to koro tek in kendo koro waya makoro nyodho na rembi ni ok ne ka koro redre manang no dwar ma joma nyalo loko lekno but one tag samoro notamwa kech ok odhi gidak karwaka enda kachana kalwero kalieno selwar kuomi gi sitima no koro ere kama tude go gidak kech ok gidak gi yien an gi message moro ka mar dhako moro maduore to akiane en kanye dakachana amosi kuom Ruoth Yesu lamne dala wa wuonwa gini mon adek matin to notho chi wuono maduong' ne olwokore e dhorangach madala wa gokinyi mang'ich kopenji to wacho ni kowacho ni yamo marach omakwa wan nyithi dhako matin. Penjo na ni dhorangani be oyienwa kadhoe an gi yie ni duto nyalore kuom yie. Ruoth Nyasaye eno umwa yamo marach ok no makwa. Nyasachwa oritwa waduto. Aparo ni mama en dada dada nodwoko penjone kende owuon ka ng'ato yie kuom Nyasaye to gik ma ng'ato timo marach mochimiter baroni ondik ni there is no weapon awache gi Kisugu ibro loko wach gi Kisugu ni there is no weapon fashioned against us shall never prosper. Ni onge gir lweny molosi ni mondo hinywa mano hinywa. Koro ka in kuom Yesu to onge gima nyalo inyi. To in mama madhi luokre dhorangach ijajuo kendo jajuok ne yamo koloko kendo jajuok ma ulunguong makulu kweta jajuok marach madwan mondo tiek dala duto te dhako maduong' digojore de dhorangach ni luokre to neno ndike muma ni kitimo marach titimo nini wuon mano kumewacho ndo mano kondiki mano wach mari mondik no muda winji mondi kondik ni kitimo maber donge di yieni kitimo marach to masiro kichore dhodi mondo loyi kamano mane muma mar chakro to kendo bishop ya wachni ni mon matimo ga kamano gigoga ka ene ma odi orumo otieko nikech otimo gigoch ni joma innocent maonge kode wach ng'ama dhi luokre dhorangach ni kata ka koro duge ng'at ma pache ler isenene ng'ama loso bafu e dhorangach to ok mare ranga ng'ato mae ng'ama onego wachna wachane ni ya owe juok kinde mag juok oserumo jiringo donjo ir Yesu ato kata wara kako wara ni ondiki ni goch malit madonjo chuny dhano ma iye magolo nyaka fuwa da chwadi makata ka lweti mi mal go mulu gimoro ita ang'ane chwade sadi to luokri otieno ini bet kode kan gutieno to fwenye nade ema be okong'iswa kako fwenye no nikech ng'ato be ok nyal luokri odichien ma luokri otieno to michieno gonyre no duk michieno to gonyre duk lakini odwa gonyre marach kech ogonyre no tiek jogi to odhi tiekore ke en morumo okay kapok wadhi yweyo somo wacho moro som andike wiye kane dhako maduore mane kaka sevo nyingni mondo na ayud message ni opaki Yesu Nerea okaluong nyinge kik iluong an kan Eldoret chuo richo
okadagi, lakini seche moko kik wala umuru chuo ahinya. Mono miyo giwuok e udi kata keto gi e gombo ma oko. An kod dhako mayuothore, emomiyo na asevo ka ni dhako maduore. An kod dhako mayuothore. To kisran. Ai. Oketa gi koko ma ok ikwere gi marach. Otanda kende ok opedhi. Idhure lewni ni en ol pile. Jamna bende iyuko mana koyie. Ok ni sama idwaro. Puonjna uru dhako ni. Nikech wasebete keny higni 15. To pok ne wabedo gi mor e odwa ni nyaka wabede keny. Pok nogo lepa kata wuochena. Pok ogo lepa pas kata wuochena rangi. Endesa. Mae wach makoro ok wawache ni dichuo. Dhako ni emwacho no wuogo. Kolore gi gima dichuo kucho wacho nwa. Awach ni ebiso. Nitie mon ma jo minyunga. Inge minyunga? Dhako ma jamithuro. Jamiguo. Dhako ma jamiguo. Malil to mai momiyo no ka chuo mang'eny chiemo hotel. Owacho chiege ni yuothore, to chiege ni kisran to kete gi koko. Moko kwere gima. Lil be lil. Mani ngeni weche mokwongo monde. Chiega ni yuothore to kisran oketa gi koko. Moko kwere gima rach. Otanda kende oko pedhi. Idhure lewni ni en ol pile. Jamna bende okayuki. Mana koyie. Ok ni sama adwaro. Puonjna uru dhako ni. Nikech wasebete kech igni 15. To pok ne wabedo gi mor e odwa ni. Nyaka wabede keny. Pok nogo lepa pas kata wuoche na rangi. Achiel. Nitie kaka inyalo konye didek. Ka dichuo ni lemo. Okaw jo Kristo ma jotelo dhi owuo gi mama ni. Ma kisrani ni. Ma kisrani ni. Wewe kod. Kisran. Moko nitie ma kisran to lemo. Wawachi ni. E kinde moko ne nitie kisran moro ot moro. Chon ndi. Jolembwa. Madha kuko kindi nyumore dam. To dichuo gocho na ni kikidhi tich. Ndalo no yudo ka Nyasaye no mako lweta na tiyo. Bia odakasani. Kasto omo jo church. Anda de kenda chincha. Ma discuss what ni mwa lemo ma wecho biro babe. But kochopo the weekend to olungo jo church. Koro jo telo mag jo church obiro. An wakati noendo kan gi nyathi matina tuenge. To wadhi yalo gi. Omiya koni nga kisran. Omera maji church to ne not rumadi. Mopogi kate. Samane wadhi yalo. Iwinja biso? Awinji. Wach no nyono piny. Jolemo elo mumbe. To ng'ato wuok no wuok e pasi agibeti. Dichuo ni. To pamo no ma oda nyalo timo gimaro. Jalemo ka jalemo wuogi. Nang'e ni cho nyalo ringo. An nadong chien gi nyathina makata ni to magibeti. Omera koti moko mobarre kagi. Koti timre mani. Ofuel mana kasuna. Origo gima tayo gi luka bate. Gino dhi chungi main road. An kuka fuato gi. Nyathi beni nyathi antiyo ni. Karembe kako pono meza chao ko fuato. Umerangu epani dong ko nyiero. Mwejima koti timre mani. In fact, jomani ni burano. Adong kenda ngati. Jomudong notho te. Mano to kisran mar dichuo. To mar dhako. Wewa achak ni giler ni jaduong. Gimora mora malerie ot kelo paro manyien ne dichuo man kanyo. Paro manyien kacho paro manyien tapa ni winja. Ana winji. Ingeni kata sani kitedo nyoyo e suguria molil. Chunyi jomone no suguria no kata mone no suguria no kapo kikete nyoyo. Chunyi usega chido ge nyono already. Mano ng'amoko denyo brother. Ng'amo denyo. Ok ng'amo denye moneno suguria. Akweri, ng'amo denyo molap dhogi chwer madwa chiemo. Kata olilo chama endelee. Mano mana moran. Ng'ama pache lero ok nyal chamo gima kamano wacho. Koro winji. Mama ni, mon mang'eny chal gi mama ni. Ere kaka ji chiwo gokinyi sa 12. Chopo otieno sa 3 pok ng'ato pedho tanda.
Ae to kocho penjam naga. To oyiengo sama ene modwaro. Ang'o ma mono dichuog ni dot. Ng'eni mage momiendo ka chuma ng'eny ka okoyo oko gi mon moko. Gidango tim nango. Ae to ot ka bendo dhure mi paro ni ka moketi msike mag meli. Dichuo dhi kama ler. Mondu wadhi awacho ni ga samoro nitie ma dichuo kaka iloso ot gi kaka ipedho. To gidok miwuoyo. Gidok miwacho go. Dire moko adhi kamoro kadwa luongo nying kanyo ka. Tapimo gi ma modak go ma bende odak mwaneno gi. Ido ka dichuo donjo to kata dhako kumose. Gusiko mani seduogo nie. Be kata se dog no ko penyi. Moro dong nyo wacho kodika last week. Last week. Machano ko wacho. Ni dhako moro ka chuoro donjo. To kako bet. Oko kethi. Eno chat. Dichuo ema dhi matedi machiem to katoko ne to opamo. Akoni tokna. Odok me chati. Moro to kakire no mawakia rwako no. Maka dichuo donjo to kako ida da sugria mondi mo yudo kat nyithinda dek nango sugria talot marapoth magi tena lot. To kodonjo sugria chamo ko teke malwar kucho. Dhako mondi oruko ka joma nodhi do tongo tudugo to mato Nairobi. Ma king'iyo tiparo ni in gi shida. Tara koro dhie moko makagi joka shikamo marahaba. Isaneno gi. Omero ngero wako. Karibu bwanangu. Usona usitoe viatu karibu nyumbani. Omera mitidonjo pacho lalte. Habari ya kazi washindaje kazini? Hadi chobe doko kawan mwakia Kiswahili. Ni mimi ni kumsuri. Omera mitiru wakeni wataka maji moto maji baridi. Nishakupelekea maji kwenye bafu. Yunuka environment marot. Ose change. Kada kidwa dhi wuok go siasa papito komane akinya go kiny wabed mondo ayue. Akinya dhi go siasa kiny. Ngima kende mumi ngi dakika 10 ma une kode ot ni. Kati chuni ni med dhako mare ok idwar. To hali ma dhako rwake dichuo, miyo dichuo donjo ot saa 4. Usiku chiemo tende ni we. Unge utinde temi chieme lancho gi michame sap. Mabeche ni pingi mamalo. Gima beche ni pingi mamalo. To maler ka dhako maler ongere to sem na dhi kuno nikech odak gi dhako molil ma dendi otimu mibi. Nyaka ototimu mibi. Mibi no tango. Odum chikwete, dum marach. Nek ne wacho ni dum sokololo. Tada wacho ni dum fwamka. Rech motow mo wete na. Adum. Isiko makichiemo mitokel. Erokamano ka koreki join waka. Tireni ka koreki iriwori kodwa. Mano kisungu gi dholuo. To warwaki. Nyithindo winjo koro sani yuen ma dakika mo matis mondo walos go gimino ni dak achana. Ok en achadha to achana. Tiene ni moriere molosore mong'ith malongo ma ji nyiero ma ji erore ma ka ng'ato onge to ng'ato leko wadi. Okay. E sama ne wadhi yweyo wacho moro mar dhako moro mayuothore. Oyuothore en Kisran oero koko to jamna be oko. Jamna be oko yuki, nanga be oko go pass, to wache be oko go rangi, jamna bendo yuko mana sama en modwaro, wacho weche mana. To ja Kisran. Kisran de to koro too much, chalo mar otoyo. Rach, otoyo muwonwa. Otoyo ma ayena. Oh, ayena, we ni wuonwa. Koro tieki ane mondo wadhi e machielo. Nere dak iloso. Achiel kum wuoyo. Ariyo ler. Apenji Bishop. Kano nyuole moka wuo. Kor abro chuno na giwach nikech kora los dak. Nitie ng'ama kidage ot kaka churo kocho nyaka igo mbaka. One word again two words. Iwacha wacha ndicho ni I love you. Okay wuoyo onge baka migoyo. To munda sidi ni I love you. Dongo ngena love. Words samoro bedo ga stronger than action. Words migole dogino na aheri anandi gichiga manyari nyarbandu ko wacho kana I love you kakina chani wiya kethre papa ni peso se fuko nikech love no ka winja kechen gima no wacho na chon kapuka ke but dong jok sungu to wacho ni ya action speaks louder than mano jok kisungu to jomoherore to wacho ni ya
words speak louder than action. Action biro bang words. Kata sani be ing'eyo bondo chiga gol gimoro e fukona. Maneno matamu utoa kia nyoka pangoni. Kia iwachika nangu. Noka ja Kiswahili wewe. Maneno matamu utoa nyoka pangoni. Kaka dako wuyo kudigi kako dendi wudu mushe. In fact ndiye moko mawe wacho nikech abe na seng'eyo gani en wudu muse. Mano gima nang'eyo momiyo nokawo nikech en wuod babagi. Koro achaka nuwe ni wuod muse nade. Ukiwachi muse no mano kiwachi. Iluongo ni daddy. A father. Mani muguli thuru. Sweetheart. Gulie ka jikini de jikoni. Honey. To nying no ng'eny manade. Mago kiwacho ne. Kata bank bor to dhi. To ka idonga gi bank sime. Mago riwe. Odwaro machacha. Iwinjo. An jaoda ahero kabisa. Tapake gani. Mano jaduong' Mbewa. Kabisa. Tapake gani ya. Kinwa kaore kana tin kabisa. Ang'eyo ni ka wika. Kore kiki inyar ber. Apake gani ya. Osiep na ormino ke ko wino. Ogwande ber gi Seto King wuod mino riwo. Mano donga pake dong mana duogo. An be apako ga masina. Poke duoka gima wa. Mano titimo maber. Alongo iketho wi jaduong'. Iketho wi. Mano to umeharibu kichwa yake. Abende masina. Nyari Mudavadi. Dende tendo. Era te. Rambanya. Kase wachone. Kusiki penye mani. Madho nyuka. Kusi madho chai. Pi mumur midwa luokrigo. Kosa mi maliet. Penja. To sano oketo thumoro mathin wawinjo iluongo ni melody sound e ot kanyo. Nyithindo to goga chorus oko. Wamo. Sano wapango gik mabiro timo te makata moko ok timre. Kanyi biro kakidwa ger KICC, kakidwa ger Times Tower, ng'onge ni biro kudhi timre. Ka ot nitie ngima dada hera ni malo. To ng'ama kelo hera ga mokwongo en ga dhako. In most cases, ang'o momiyo awa ema no ka olemo to miyo. Ang'o momiyo iwacho ni ng'ama kelo hera en? Mokwongo en dhako. To nang'o muma to wacho ni dhako nyaka luor chwore, dichwo nyaka her chiege. Koro hera mar dichwo gi dhako to ber. To gima kone nyaka ing'e ni kuom Adam gi Hawa ng'ama nochiwo ne wadgi olemo. Ng'ama nohero wadgi momiyo gimoro. Ng'ama nohero. Koro idwa paro ni Adam gi Hawa ni koro Hawa cha nochiwo olemo. To donge ne modhi olo kucho to kelo miyo chwore. Awori. Koro dhako, bing'e ni nitie nyaka mon mapando chiemo ne dichwo. Sindio? No ride daka chwore dhi tich. To chiemo molok sanda gi sufren wane wanindo kech. Wana wari kech in ma wari iti. To miri teni samara ne sift mudu usa uchelo ti. We kata sift. Moro be mine no kelo kano kuno ni okodwar ni. Ose ga chamo nus kilo. O ada kocha sipea. Koro kokelo kania ana winjo ka chunya rach. Ana kia ngara timo chunya no chakolewa gokinyi. Asete mudango buru to ok timre. Karo yien kaedem. Duang'o. Ema ka dichwo kwa ni chwane bon ng'ana ni chwane muka chunya. Ne koro kuno chiemo onge. Chunyo elore munda. Moro be kuno to kose kuno ma dichwo kama. Odoge bedroom. Odil go sakafoniously. Ya? Sakafoniously kata steadingly. Mukao pimo modhi moko ni mijinga tugo koda kodonga yien. Mano raj. Mano. Atieko kode nang'o wadhi e machielo. Atieko kode. Oko wacho ni dhako ne mondo advice. Oko wacho ni en mondo advice. Koro dhako ne mo wacho ni kuongi bedie maler. Los dholuo mi wacho gi chuo. Lakini ler to ber. Ler ber. Ler ber. To kine kaka okori ler. Dongene no kiler. An kene miduoga gini. To kunie gin lewni gine ne bunge muloko to una joka. Ler ni sani kata ng'ato ni okwe ni kori ka in 28 kata mbeo 28 bor 18 ana teenager iu die tin tadiera ineno gima timre dada kaki ji maintain ema kelo tin mar dendi adira sani gi hiki gi kaka Nyasaye orito dendi ema ng'ato koneni to ng'ato akiati dada cha onyabedo gi 30 ng'ato bende gi 28 ng'ato bende gi confuse hiki. To nitie ng'ama hiki otelo ne. Ng'ama otelo ne hike. Otelo ne hike. Kono jaduong'. To kiminjo ng'abi luongo jaduong' jahigni 31. Teno othagre mathagru kung'ierembe. To maka ng'ato dag dichwo. Dichwo ne paro ni pesa to en go chiwo michamo. To ng'ama los gi gima le. To apenji, kisiranda dhako ni daki wuoye gi koko neni. Ing'eni dhako ma kisiran samoro wago thurgi. Mano jinjambasi. To wago thurgi.
Ineno gima sana timo, ema nyathina timo. Samoro no ae dala ma dhako go nyaka chwore tinge kore katiele lare. Tuo koda nding. Ko ka toge no. Ma dhako mani pure tok dala ma bi konygi. Ni to ngama ywak maka nyathino. Kore kedo ka dichuo maduong' ma kore chalo koropu. Ywak ni dhako die piny goye. Koro goga. Tingega ni dhako ka go dichuo tene mo ywak. Bondo ji ubi ni ene mi goye. Apenji. Chimoro ne wacho na wach moro. Ni dhako masando ga chuore. Uteri konto bawni to timinade. Ni to ka ng'ato duongo dhot gotieno ka ginindo. Chuore mochaje mosiaya. Wuon ng'ani ng'eni ng'ama duongo dhot. Eta dire ng'eni dhako nyalo duong' magoyi ga. To ka ng'ato duongo dhot gotieno machalo jambasi kata ng'ama biro neko. Tiwinyo ka dichuo mogoga chemo konda to kidhi ng'ia ne ng'ama gotieno to kine dichuo dhi ng'ia ng'acha. Matini mbi mar dichuo duonga molo dhako. Koro kato goye to ng'e bende ok ber ka dhako go dichuo. Ok ber. Ok niko goye. Dichuo go nadi tene wi. Isane no ng'amo ka ukidigo go wi ko ken ng'ama nigi problem e obwongo maloko wichgi. Churi en churi makato randere tini duong ka Goliath luore. Miye luor modokore. Brother, iwinjo ka wakonyo chuori chiegi no. Ogoni e pas. Goyo. Ogoni e rangi. Owe Mombasa rao dhi nyime. Uga bal e ataro mar hera. Mano. Apani watieko kodi ka irem titaki yor message abro duoki. Wan kod kijana moro ka. Hi Lulu TV. I am watching from Homa Bay. Anigi penjo. Ngeno chagi kizungu. Yeah. Jaluo be mora. Nyalo dhomo kizungu to kugie kore. Omera. Yeah. Nyako chak ni in fact kanyalo observe gino maber. Ikoni in fact. Totieko ni kanyalo observe gino maber. Observe. Igini gino nyaka waka action. En wach nyako medie kisungu. Wach ka wach nyako medie dholuo. O kisungu ka kisungu nyako medie dholuo. Mano. Jaluo ahero marach. But en garama. Hi Lolwe TV. I am watching from Homa Bay. Anigi penjo. I'm 25 years. Magi gik me wach. I'm 25 years old. Anigi nyako ma igni 30 years. Ingeno wacho higni mochako ndik 30 years. Tobe anyalo kende koso konya. Kapok aduoki ini neno nango. Kanyo nikech aneno kidhi maka mbele ka. Ini neno nango kanyo. Igiro makoro. Chaka biro konyi gi mbele ku. Kend to o krach konyalo kino je 30. Lakini dwa dhi ahinya 30 no to dwa dhi ahinya. Paro ni kala kaen piare ga uchiel ka to bebe to 30 ingeni joma mini tipeyo. Hikige an kata sani mbas na king'eyo to en dayo masikong. Akara ibiti brother ngati imi. No kati. Kariti gana. Ngama the watch gino ni chiega. The watch ni churiuti. Ka baba wanotho. Chungu mama notimnene mama wajeni ya. Baba nokonga ni mama. Mama tinche ka iko Januari. To baba na iko 2012. Koro kuchungu mama mondo mama timnene to mama wajeni. Anja duong wodo boy ni ahere. Enji wacho mana noti. Tana nene manene kijana pile. Ni manoti manene chwara ni sanduku. Ingeni gima timre Bishop. Mama milungo ni Queen manothocha. Otho gignedi. Kia. Pero chiko ga uchiel. Matini ni an poda dong gigni pira bich. Eka chupe hike. Adwa ni winka makelo no. To kamano podi ilunga na ti to mama cha kara jumuti gin jadi. Gen mama cha muti. An ngama pod ka sweetheart ne to wutho ga ndara. Wadhi gi shopping to. Ide ngi sweetheart. Dongin mi sema cho ka mbele kacha. Ni ngato nyalo chandore ito ka ni chandre pimoni. Maluonge ni kwaru songa ko ikiti. Jadung sode. To ko oken jaduong enja 25 years. Tebo beta mupenji ni to jadung wuego. Pero tío la ya. Ngama kanyiru ji wacho ni jawa ho jaduong no ywak. Nikech Ewinjo kata mna chuo
ibete melosuri kata mana mondi mudhi miwiro gi wiriega eka dendi nobedi dichwo loko dende gi modhi miwiro okolo dichwo kwire dichwo gore sabun lokore gi sabun to okaw sabun owire kama to mani wacho 1960 kosi wacho 2022 iwe 1960 ngane timore ne wiro gi sabun to jedhe sani wire sabun e wangi ne ka koth go ikaka wangi ili sani chuo mi wacho no wire sabun e wenge go okaka sabun kama tiwir ni do wuok go to koth chak chwe met kore ka dwal donje wangi ni idunyo wangi to koth chima kata mtoka bitu mikia sabun bo se donje wangi Nyasaye konya apenji koro doka ne wach dhako kijana ni an kanyalo ngado ne rieko thothne kata ka wang'iyo chien e luo kata ka wadugu wang'iyo e muma thoth ji mane kendo machuo ne kendo nyiri matindo nigi nikech monti peyo ibo ido kasa madichuo cha koro chupo kama koro nego bedi dichuo to dhako chose lokre dayo anja oda no kawa ko kongo na gigni adi apana mano no timo mara to ka mana to mana no nego kuongi ni gigni mang'eny ni apa now ni no ka nyako maro unani apana gaboro igida paga boro mando ka nyathi mathis mambas nyathi biro dongo piyo marom kode apenji dada kaje igni 40 ka uje igni 20 mede 20 kum 40 mano pipira uchi to mama ndi bocho igni 40 mano dako muti winji kada kuroma ka chon kabisa tuje duongoro no ka nyathi mo mathis maje ka parga beach within short minute enda kika mukuma tin duche mukuma tin dako chuti kakuti kaka timorega koro otini kech ngan mo kawe bendu okoti dako cha pacho tegno koro chakoro ko gik ma jadung dwaro otiki sura manu chimo neno kiem chimo neno okay dichwo maja 25 to dhako 30 wach ne wach mugik ni owe mama no correct awacho ni sani to hera nyalo keto gimo nen mama cho nyalo kendo but odhi regret after 15 years to come okangeni yaw Mabei town yaw Mabei Kanyada kod yaw Mabei county mano takia gima wacho ni not Homa Bay. Hi Lolo TV, I am watching from home. Ana wimani Homa Bay. Home. Koro home ni nika kiane makanye. Koro gimado aro munda wachi ni mogik ni. Kiki tem. Kibaka polisi gikidi. Tobundo chami. Iwinjo? Kiki de pia le kanisa. Mano. Koro gimitem. Kiki kao dako muti. Mukongoni. Katuwe rutho. Ngadi chata. Kendo gole oko. To kingeni ka ogole kare kend to ko kendo to pod gibiro chamore gi nyako. Adwa no gol nyako ne pa. Nyako no gol, okay mo wacho no gol. Iwinja brother. Okay. An Vivian wasedak gi ja oda kum higni 2. Adira here ma onge mpango wa kando. Lakini chwara suspect ni ok ahere. Atim nango eko ngena he. Ini mi kuonge wacho ni weche mag I love you gi kik ngato wachi. Aparo kanyore mni. In fact oka wacho ni kik wachi. Ya watemo mana Neno, dichuku ke utukinto di tich. Or ne text moro kar sangwe na beach kama. Text ngapa ni ng'eyo. Ng'eyo. Simbe gitinde jini go tenya kadai mutimo degi ni prochiko ga uchiel ila mano nindo cha. Or ni churi text ni how are you? Ai to kocha calling pun ka sabirio ka ni I'm missing you. To kacho ka sapaga chiel ni where are you? To dichube doka ni I'm on the way coming. Mago kisunga di. Adek. Achiel. How are you? Kosoka wacho how are you? Awoli. Ato ine mi wacho kendi serious. Gik mine ni penjegi. How are you? I miss you. I miss you. Where are you? Where are you? Niso di chuog cha ni dako ni ugina. Are you getting? Kata, please, would you bring me a surprise tonight? Tonight okchakra sa apaga chelo dhiambo. Di chuog ni wiye kethre makato ng'eyo ni mna lollipop. Mane mukelo. Kuso ko mani ber ne mali. Ana jaoda kata lollipop siling abi. Mitatero ne.
nyaka yud ka wiye nitie kaka gwenyre. Apenji tero ga de masi lollipop. Mano ok mar mondo aterne kaka gimo dwaro. Surprise oko chunya king'eyo mitoka itene ng'ato. Kata mana baji ama siling 10. Itero ne. Koro gima timre ka nitie ng'amo pando herane ni wadgi. An Vivian wasedak gi ja oda kuom higni 2. Adira here ma onge mpango wa kando. Mano. Lakini chwara suspect ni okahere. Atim nang'o eka ong'eni ahere. Vivian ipuonji koro chik iti mondi winji. Chik iti maber nikech in mikelo piny. Kama kelo mano mondo bedie te ni leo lwari pi kamoro. Kaka ne ing'eni dada, ing'eni Bishop, kaka ne uyudru gi jaduong'. Ing'eyo. To nogama. Hallelujah. Kaka ne ugamru no. Ok nwagamore nogama. Donge ebe nogameni. Ibe nogamine. Ko ne ugamru. Ogamu. Nitie weche mane ukwongo go gi hera mane ukwongo kuom higni kapok uyudo nyathi mokwongo. Ka nyathi odonjo upogo akwota, udong gi 3 quarters. Udhigo, nyathi mar ariyo donjo, odhiga kwota, udonga half, udhigo. Gik madonga half gi ema kelo ga dichuo chako chak paro ni koso mamani oyudo ng'ato kando. Okay, oko wacho ni chuore wacho ni en gi ng'ato kando. An Vivian wasedak gi ja oda kuom higni 2. Adira here ma en emo wacho no here, en emo wacho no onge gi mpango wa kando. To dichuo ngoja. Lakini chuora suspect. Kuro gima chuora suspect nino kotima nade? Ema ba pimoni no. Ni okahere. Atim nang'o eko ng'ena here. Nyise dhako ni gimuwinjo tim mondo chuoro ng'eno here. Achiel oket chuore piny kaka dhako gi dichuo wuoyo ga kanyachiel ka gibet 2. To koni ndugu nyalo bedo adiera ni nitie gik masani okatimni mang'iso ni okaheri. Nyisa gigo mondo adoga chak timoni. Ere kaka dhako ni chako dhi as far as penjo chuore. Donge en bong'e gima ok otim. Unyalo ga dhi 2 kaka ng'ato achiel to dong' chino ng'ato achiel mbele. Aken biwinjo kama wacho no. Nitie gik ma samoro dichuo ne yandi timone to batito koro daka mengo semi wiyi. Apenji hikani. Nitie gik mana temo kane wakendo. Mama na obvious. To koro kama wadhi Okitim. Ijoy. Ijoy. Isiko man jaduong' inot nie gola lewni mamoko. Mawa nanzi gola mala lewni eton. Ang gol. Ingi mama lokro diching gutieno. But joma pod tindo kaka mana pan gin joma pod tindo. 2 years. 2 years. Onego kuong ng'iyo nota diera. Gik manatimo ni ng'ani kukenda. Nitie kama wilo gie. To kaponi ok inyalo yudo, ket ng'ano piny e yor hera ni James kuse chamo nyarechu moro. Maro bambo moro kata ruda mo aruda gol ka. Ma okot michame aruda. Uta aruda wang'eyo. Okelo rech moro to keto. Kori kone kose chamre dia ajuon. Beka uno nyalo wuoyi. To ere kaka kelo wacho ni ka ok chame aruda, uta aruda ung'eyo gi wach ma ng'ato wacho manyisi. Kama era ng'enye ni aruda tin. Ta wachi alot nyaka donji kata ginene kamukele ring'o no. Alot koga ng'ato, ng'ama kopo kudhiga wuoth. Ng'ami kowe madhiga wuoth. Alot ko reche ma dhi wuoth. Alot jakopo mabende inyalo kete kanyo to kichame to ng'ama ng'udonyi nyo kichama lotongi. Tara kete alot gi rech, iwe rech ni chama alot kende. Nyaka ng'ano neni ni wach ni moro. To alot kati weyo, kata wuonot mukele bang' rech, tok rech do bool kode. Koro kono songo mbele. Songo mbele kata udongi chaki joye mar sera chiele duoke. Koro Vivian ni ikone no team ni. Vivian gima Vivian no team oketi chuore piny. Point 1. Onego en guno realize ni to ang'o matinde ok otim mano timo chon. Kata koso dichuogni oseyudo simbe moko gi messages moko e simbe ma bende ok gima gin hera to bende gin hera. How are you? Call me. I miss you. Ng'en miss kata mamu nyalo misi. Kata wadu nyalo misi. But koro messages ka. Muchako idoka. Muchako kelo gimono. Nitie ng'ama mise. Chak ng'eyo. Mar ariyo kineno ka ok inyal fwenyo gigo. Ket chuori piny. Koni jaduong'. Wewa wuoye bang' chiemo. Ka en ng'ama oheri to biro wuoyo. Ato kendo dwacha opogore gi dwachi. Wacha ni. Chidhi mabor ahinya winji ng'ad gini in sort. Nitimo nang'o? An ka an Vivian to ka ket ja oda piny.
gima kora timo ema koro wuoyo nikech suspect adonge koro kanyo karwake maage kubira rom ne gate tabiro temo mano mago to koro yago kanye me koro idwa timo nago to yago kanye dongo suspect to nikech suspect gigi okitim ne ga pile idwa chako koka wuono ni romo ne kiyage e gate yago kanye kasto ka abal migoyo e wadh hera okatim maber abiro temo makata hinyora machielo kanyo kamiye pilogo mur koramiye dichuo monyonyisa en chiego kamiye kata pilogo be ok tokne mororo nyathi keda chieme mesa to dhako kawa dise to pakwa to luo tiende malongo chieme to chwaro to konyisa ni chiem be okomi pilogo mago kia dichuo machungi manyo pilogo kai to biro pakwa kidhi yake lakini ana mor nyasaye no nyachwa dhako an mon moko doka dago itimo nango ayro wadhi ane Vivian koro nyasaye berie mano donge deri yabo gende datho misumba mano detho misumba koro Vivian ine mi change mayo in mamondi change mind ni to chak timo gima choko timo an Calvin Somora thank you an Alice dichuo ok daer ok dia koda wach to chode oroma go to kapenje odwa chuoya gi pala mano nyicha waseloso last week owada an dichuo madwa chuo ngato gi pala ka chodo an man to hewa an adwaro ngama adak go orna namba ne mane mara okay kama yudo e ministry wani kambi wa maridi wachuo gi mon ni tami akwai niya ilem na mondo abed gi kwe e oda dichuo ma an go lwero ka oseaka chode ralep ma ok nindi to one mon ariyo an ngane kani Homa Bay madwa ni riyo gi namba machielo winjo mano awinjo lep machielo ngani oketo nyinge mokwongo nyinge no kadwa tiyogo kitoka Nairobi uniombe niko na shida kubwa siwezi taja watu wote akisikia koro maduong' ahinya namba ariyo ni akwai ni ya ilemna mondo abed gi kwe e oda dichuo ma an go lwero ka oseaka chudi ma ok anindi to wan mon ariyo koro ing'e wuok Homa Bay kama sida nitie ka adira chuo moko to lwero olwere makoro bende okine gimo miyo radio no ng'io odno kichirete gine ikoni koro wan gi radio ariyo kiel gondo gi pap achiel ka kichungo to en apart to chungo mano sima ok ochako wuok kata mon moko be kamano radio yao kuidwa winjo kaka lolwe wuoyo kata yao TV na idwa winjo ni Ruto no wuotho to en be oketi mano kubina pokinyona nangato mangane yawe kiang'ango asetagre kodi tagro kola ya dada lingwa nindi okibe nendo an kodi kiang'ango mogo igu kumbo ni chiu ka awi kodi teling tene chaya kiang'ango koro gimitimo ni switch radio mokwongo gi switch ne machi kaka timo switch go kamato ling mae to chuo mang'eny gokumbo group mani switch olingthi ego ya nango oyo kara ling kigo ya kamano kora ling kako ling adier en le dichuo lwero dhako makata dhako keto chieme mesa to ok yieng mon menene lwero gonge dendi gi adier kawuondi samoro dhi ng'eng wechimo ko hero ni makaunta dwa chama mbuta kata an kaino no lwara kabisa to akiye samo onge tachiemo mamodhi modonjo kapok ichakono donjo kamane nyako duokone ere kaka okigona pase odni to chaka ka ini aweika to tichini gombaka oko odhi adhiya wang'ni dak idhi dale dumora boro ikalo bebe to kochako kang'io mogo ariyo iwacho ni mogo utiko ndala chiel teni mogo ariyo ni gutiek dwe to ndala chiel mogo ariyo ditieki brother tieka
lure gi ngweny gi ngweny son mar odno mano ketede maloko atedo ke komba chiel koro dichuo ni wuoyi ma kota ndugu koto setim ni bed okacham mata ngo mitero ni mango bichimo ni chielo nekech sadwa yombo wa apinju jowadwa wajno wabro tieko joma manyie kadira dada eri ngama dhako mondo obed ngama wuoyi mang'eny nikech mano be kaka mama wacho wuoyi wacho ni chuo no chwe maneno okuwuo to dhako no kel mondo wuo ko dhako manyeni paro ni gima nyitimo na kameru nena berna mano we kane makendo rena yudi kitimo kama bepan yano paro nyaka manene mane dhako chunye golo kaka no wacho no chunye golo dhako maling rach min wuoyi mang'eny no konyore uthiedhore to dichuo makore moka wuoyi mang'eny moingo dhako mano nigi wachne mano ka remb dala gibiro thago dhako no onego iduok sipidi chien mar wuoyo wakweri dichuo ne dichuo pok noluero asai kata ke jakong nya idho moro mtoka ge bon okawo sornya wan joluo nyasaye wakia bende wan wala muchieng ni won ler gisibor ma nyathine wan kata to ngani timre na negi kala ngani timre na tingini wa idho bas manage ma koloto wacho ni gini kata dhi ode mai kako dhi timre ran lep marach ralep malep mone nindo to en ngama wuoyi molaw ni oloji olwero molaw josiko mana giwe wangi ko law dhi do wangi atmondo koro kuduro okay watieko sauta mowa Bishop full ne jogi nyingi mondo watieki an nyinga en Samuel Marochi Udogola aja Sembo Kanyakala kilora lora jigoro mbuku kanyo to aneno ka ji mang'eny neno Dakachana okamosi chief na Udo Diango ka wane samosa ne achiel no ya Udo Diango ko nenowa donge cho nenowa gin gi kisoro ko pala donge ro gi nenowa wololo to chiega becho nena ero kama koso gini ok ne akor chiegi ko neni donge mano be ero kamano anan Bishop Nerembewa mar Hope for Good in Christ Anyara Sembo Kanyikela kawuono ni studio ri wamana Sembo tu kamano Anyara Sembo Kanyikela modak ndhe Warangenya school anya jaduong' mano senindo Rufus Agola boy mama onyita iko last dwe mar achiel mama bende Nyara Sembo kamano nyako nyango wan Warangenya school Nyasaye mondo gwedho kawe namba na kiyiena tikel penjo matanda uoya umora kabisa kela unyaka magwengu ndo nacho nti moke gwen kama maoka nya gwe sana 0720403913 kata 7 #Dakachana ioro 71920 mano donje studio direct to wakao kao kama Nyasaye gwedhu abirio ariyo nono abirio ariyo nono nono abirio ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek mane yuda full dabal Nyasaye gwedhu